E oboke mane ochwal ne ute fwambo, apis mar jandik duond buche opuodho lokruok mane otim kod UDA bang' yango ni oboke mar teng'o lwet Cleophas Malala mogo ne ochopo dwaro duto mag chike matayo duond buche. Apis mar Anne Nderitu bende ogolo chik ne duond bura mar UDA mondo otiek yiero mag jotende duto e bwo ndalo 180 mabiro. Mabiro bang' duond bura mar UDA chwalo nyime yiero mage mag kor gwenge tok yiero ma kamago bedo kod ywaruok kaachiel kod ng'ur mathoth. Gwelo mar Hassan Omar kaka jagoro maduong' mar UDA igeno ni dhi tieko gwandruok mag telo mane ogoyo tach e duond bura mar joka Wilbaro e bwo telo mar Cleophas Malala. Malala osebedo kod wich bar kuom thuolo malach bang' moko kuom jood bura mag UDA wuok oko kendo nyise ni oonge teko mar loso e logi nikech ne ok oyiere kod jokanyo mag UDA. Ng'ur moko bende osewuok ni midhiero mag Malala ne okel kod osiep mare kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Ma bende ne oyangore e lela chieng' Jumapil e kinde ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne oseyo mane ogol godo Cleophas Malala kaka jagoro maduong' mar UDA. E twak mare kod ute fwambo mag oganda Jomasawa, Gachagua ne olero ni ne ok osum pache e wi okang' mar golo Cleophas Malala. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyasi mar juma achiel mar rowere.